kada seselo wacho matin. To maduong' moloyo en unemployment, koso tije. Because koso tije biro gi gik mopogore opogore. Obiro kionge tich, ionge pesa. Kionge pesa, inyalo kwelo. Kikwelo, inyal negi. Mano wach malit. Mar ariyo, en ni watemo mondo wakwaya education, quality education. Kiko beda somo ni obed quality. Kuro quality education, mondo yud quality education, you need to have a good infrastructure. A school midwa someno. Infrastructure chakore gi facilities, benitie buge moromo. Benitiere gige research. Benitiere lecturers, are they being motivated kata gi jopuonje ma wan godo gi. Koro all these things are factored in, ma lecturers bedo motivated, jopuonj bedo motivated, and student be motivated, then the result will always be maber. Koro gimotemo push en as mondo mi education system wa or realign begi tije mantie on ground. Because sani yudo ka idhi school isomo kata journalism. Yudo ka journalism onge tich, idhi bedo dala, ichako puro krach, kendo onge tich marach. Tije te ber, but wate ok wanyal bedo jopur, wate bok wanyal bedo jopuonj, wate bok wanyal bedo jolendo. Koro waduto wanyalo tiyo gi these skills mwasomo in those different ways. For instance, ka seselo somo puonjo, asomo daktari, onego bedi hospital thiethi, okadhi puodho, na tie puodho. Okay, marach ni daktari ok nyadhi puodho, but mondo mi value of education gima nasomo cha, ati mondo kony jok ma nie gweng' gi the world. That is one thing. And also, youth also have a lot of challenges. Challenges, one kaka youth nitie kaka lack some basic skills, soft skills. Because I say bedo ka interact with a number of people. Kendo gima adwa wacho gi yawuoto na gi nyona gi mawinja. Nikech ineno piny masani, piny judge wa gi kaka wachalo, gi kaka ginenowa. Seche moko atemoga kata ka yudo thuolo waluongo rowere moko biro UN. Seche moko ng'ato ng'i kaka irwakori, mana kaka piny oseketwa. Ng'ato ng'i kaka iwuoyo, ng'ato ng'i to yowuoto na gi ahero because one joma calculate. Jaluo must calculate. Because jaluo ohero ndisruok. To jaluo nyalo wacho kisungu maler. Koro gimatin en opportunities gi. To opportunities tin, how do we package ourselves to get these opportunities? Koro magi twak monego bed ni wagomba ka wariwo paro kaka wan jomatindo, wan joma Nyasaye ogwedho matin, ong'e kuonde kaka donje offices madongo gi, mondo wanyis gi skills magi midwaro kata ki apply tije mag UN. Because a number of people apply to give miss because basic things magi miss gi ok ni gionge gi skills go, they are doing them. Mokwongo ginyisi kata ni or link mar mbui ni ki apply, send your link to social media mondo ging'e ni in be in ng'ama nyalo bedo trusted. Ang'o gini mi post e social media, nikech ki post for instance gik moko mitimo matindo tinde gweng', ipidho kata yien, go kata picha, post e mbui, nyis gini pidho yien, gino biro miyo jomoko be neno gimitimo, kaso gimbe gitimo gima kamano. Iwacho ni society judge ga youth samoro wrongly. Yes. Ibe ni ma momiyo samoro gik magendeko, nikech paro moro nitie ni gino oeti kod gimono megi yan josiasa. To mane gimodwa ni waket ni josiasa ong'e ni wan bende one skilled, mo ginyal convince wa ni gitiyo kodwa e yenyo. To gimonyalo timo, social media is a very powerful tool. Onyalo loso ni nying kata onyalo ketho ni nying. Sani kata USA oketo ni mondo dhi America gibiro ng'iyo gik mi post. Isebedo kinde kang'o? Isebedo kinde kang'o mbui. Kata mana karo ka tinde kitimo ni interview to watimo tara check. Yes. To tara koro gik matindo go ini nyalo neno ni en gima tin, to gimi post kawuono
biro manyi chieng' mitimo interview no. Koro you have to be sensitive on exactly ang'o ma post, ang'o miya poste, tadwa no reach jok mage, to ang'o modhi kelo bang' poste kama. Kayanyo ng'ate mbui, ire intention man godo, adwa natim ang'o. Koro kwa temo learn together, mwa share this idea, wanyisore, wapuonjore, ni kwa post gik moko, mae kako nengwa package, to my effect mar posting go. To posting kende, most of the time, Josiasa neno ka gir tugo. Because gineno ni one mana numbers, mamiyo gi kura, mondo gi occupy those position. To one kaka youth, wanyalo bedo strategic. Erika wanyalo bedo strategic, more position ourselves, more tamre ni gima kama and gima rach. Sani, most of the siasa, as typical example, let me just be open. Kiki watch nyingi Josiasa. Okanyalo wacha nyingi Josiasa. To but giluoro wa, Josiasa maybe kaka ni youth kama. Opportunities ngeny. To opportunities gimondo watap gi from UN kata African Union, gidwaro political goodwill. Koro ka political goodwill, seche moko nyalo reach out to Josiasa. Inisa ni Josiasa, I want us maybe wa meet e yo makama, mondo watwage yo makama, mondo wange gi mwanyalo timo. To Josiasa maybe nyenye ni ini dwaro pesa, maybe ire, kata idwaro gonya moro. Mabe mindset no, they need to go leko kuomgi. Nikech wabiro gi unique ideas, waseneno gima jo moko timo kuonde moko, pinje moko timo, kata mane counties ka. Nitie kaka counties wa makaluo, moko timo maber, to moko timo maber ahinya. To pod wan kaka youth, wan gi voice mar give advice. Ang'eni nitie jok gin gi wisdom, to wan gi ideas moko ma innovative, mwanyalo meyogi. Koro ka gi trust us, gi ay paro ma leo ma wan godo. Yes. Wanyalo miyo gi paro gi, to gikonywa gero gi. Okay. Gero gi eyo mar ni they strengthen something like that, yeah. Yeah.